ohala kaka gin welni matindo kama sirkal onego okete maino ere ma budget mari bende koro kong'adi mano karango State Department mano mar MSMEs kata welni matindo tindo mantiere kod kembe matindo ma bende yudore e pacho kae kamirange en okang' ma isiro koso kama sirkal mosekete na kanyo mabedo yudo dhulu mar sode. Nitie gigo ni green pasture kikwa kamoro tineno ka lum obuth ibro yudo ka jolang'o gidar gi dhok kochomo kumochomo koro ji to dar makata mana local businessmen manie Kenya ka moko yudo ka koro ging'iyo kaka ginyalo establish businesses gi pinje machalo kaka kata ka Tanzania, Uganda, moko dhi nyaka Rwanda. Gima kelo mano en ni environment ma ji time ohala koro ok obedo maber, to mano kelo lal ne sirikal to gi jopiny maweg pinyno. Kamedo matin komane jatelo ni wacho ni sirikal wito godo usuru ma owacho ni kine ka sirikal kata KRA lando ni gisechoko trillion kata 2.5 to nyiso ni pesa ma gisechoko kalo kanyo. It is true. One agents mag KRA imi license below ni customs agent license ini tiyo choko ne sirikal usuru tiremit through gimilone statement calculations temi sales documents inyalo chule gi M-Pesa through Citizen kata inyalo kawo slip idhige bank idhi chul. To adwa nyisi ni nitie ukora kata manie KRA ka maka government ok monitor to pod johala pod biro bedo ni dar Kenya kaka dok oko kendo ji biro lose tije Kenya bende biro lose tije. Inyalo dhi e bank gi slip midhi chul tiro ka nitie johala ma wakora be pesa na ichule bank timi receipt to entry number no se oro ne ng'ama ni Times Towers ma pesa mano chule bank cha osegole ma sirikal ok onene kendo pesa ni johala ni madugu poge gi KRA. Koro ka KRA ka staff moko dwa luwo ni pesa ni ok wane kimaka ni tera tako ni an nachulo pesa bank receipt mana chudo go confirm urugan legit jo bank biro nyisi ni pesa no ket si okete to ok wanene igole online mani ngene gima government is not aware. Manyalo do ka wantie gi cases moko ma ipoka o mak kata mana johala moko madongo ni ibandi milion 400 tiende ni slips ge ka ochulo pesa bank to pesa cha ichaki muore igole te tipoge gi ng'atni. Loopholes ka sirikal ok oketo kaka ginyalo monitor chunguza pesa ma japiny osegolo kaka osuru. Ing'eni ng'amidog din ne en ja ohala mana agolo ne jo ohala gari anomiya akawo slip adhi achulo godo duty an kaka agent asegocho Times Towers akoni